doro yueyo kama nikech kaka ineno kanyo chuduoge e siasa ko wuok e holde manchien tie Zanzibar tiyudo ka ochako gore mna kod gini kod kore tinwa kata strategy nyocho ng'ombe nikech kod winjo odhi e bunge la wananchi timo ang'o matenen nyocho temo manyo relevancy e political field kora paro yueyo ni nyalo konyo mondo odhi strategize opara ne maber achaka dog nango and how do I plan myself for 2027 ka ubro bede race kora paro ni yueyo ni is a very important nikech kwa wacho no odhi transact biashara on behalf of the government man very wrong but again remember Raila is an AU representative in terms of infrastructure and road kora nyalo dono odhi kacha maybe mondo gi discuss on how to improve infrastructure e Africa mzima to Africa mzima no Kenya bobedo included ineno kora paro no the benefits nyalo definitely go to back to Africa more specifically again it can go back to Kenya nikech rango ka sirkal mancho wuok ni non ko tuma lot of frauds to tuma lot of frauds under watch mar Raila Odinga mancho ochung this department mar infrastructure in AU kora paro no as much as his arrest onge gimonya local very specific mwacho no kodi kacha to negotiate a certain deal maduoge Kenya ka konyo jo Kenya wakapar kama aparo no dhi negotiate in terms of jo kadhinwango idea maro opinion mare on how Africa runs and kumachope in terms of infrastructure to be oyude yueyo moro matin ohoro ne anento jo wado siasa endelea nango to ingendo bende ngeche ber mondo chako miyo dhi sirkal an opportunity motomango mondo jipanga nikech winjo ka koro gimanyo sirkal osechako sani micho sirkal kaka injo ka giwacho nyoro no joka mondo wewa opposition mondo wewa mondo wa clear mess kigichak timo nwa accountability sane gimi wa time moro matenene gicho gisechako kao excuse moro aside mar opposition ineno to remember sirkal cho wacho niya wadwaro independent opposition mam keep wa on track e kila kitu matmonade matimo to kinde gi duto gidhi romo nade dala par mar Raila ka winde nyalo miyo mondo gije panga gi clear mess nikech bang dala par iporu duoga pachoka don koro opportunity miyudo ka sirkal nyaka jipanga godo nikech one day in a government is a very serious day koro ginoro ben gi change narrative mondo chik Raila duogo to nwanka weche remember the work of Raila keep accountability keep this government on accountability mondo gihakikisha sirkal otiyo maber nango ni jopiny koro okonyal li to kitaki jo kiwinjo jiwacho ni winyo nyacho Raila nyalo bedo nyalo manyo kom 2027 though we don't know but again the name of the Indian be nyalo konyo mondo meet other leaders so winja nenjo kata wacho nango he as a democrat odhi timo nango kata odhi dit kod sirkal nango mondo hakikisha jo promise mancho mi jopiny obedo fulfilled